ok jopuonj dong. Yes. Jopuonj ka nyodhi. Ruto nowacho ni osetieko rado gi ji e State House. Dong meeting japod dhi mbele. Osebedo korado gi stakeholders. Actually, before jopuonj norado gi jomeru. To be kata mano, kata wananyisi ni ama wukane oserado koda. Ang'o omiyo owadwa ma jawo mabeni. Neno mane jopuonj marach. Number 2, apenje japuonj. Iwacho ni mondo president owe luongo joma ni pinygi, omany jotendgi. Iparo nade, gimoro nitie manye PS mar jatenda gi Murkomen ochako miluongo ni jukwaa la usalama. Andona ochalo gi gima president timoni. Ing'e ni assistant chief ma Kanyagwal karwa kacha, kama ontino Kenya. Ing'e ni problem ok onya wuoyo gi RC. To ka waziri odhi obedo kama to nyowacho ni koro assistant chief nyalo wuoyo mbele PS kata CS. Nyiso ni nitie samoro assistant chief hinyore, to assistant chief constitutionally onego wuo gi chief. Mane boss ne, mane immediate boss ne. So, yudo ka samoro wuo gi chief, to chief oluro dio ok nya wacho ne problem mar assistant chief. So, ibiro paro ni kitambo chieng chief wuoga assistant chief wach problem ema ne di chief, ma chief wach ne dio, ma dio wach ne DC, oro DCC, ma DCC chop ne county commissioner, ma chop ne regional commissioner, ma chop ne PS. Igni abicho rumo. So, nyiso ni ka president nyalo wacho nikech mwalimu wacho ka penje ni sani ka koro mwalimu jopuonje nigi problem gi weche mang'eny mag systems. So TSC nyalo solve the problem. The only person who can solve the problem mag jopuonje ni president. Number 2, nyoko kawo jopuonje. Nyoko kawo the leaders mag leadership mag jopuonje. Nikech ok nyalo ting'o ji te. Kata sani wach national dialogue mwacho no. Kaka uno president wacho maber ni wadar dhi referendum wadar national dialogue. Ok bi kawo ji te ji 45 million Kenya ok bi bede State House. Or kama wach ni dhi timo dialogue. Ibo wach ni wadwaro party leaders. Raila Amolo Odinga biro dhi to represent jo ODM te nyaka mani ka Nyamkago ok bi tinge kate. Ibiro kawo ni dwaro youth leader. Samoro youth leader ni en mana Nairobi ka to represent nyaka youth mani Kanya dhiang' e Karachuonyo. So nyiso ni we must first accept ni kose luong leadership, president luong leadership, not ji. Ok kaka ji ni ka wuora ro jopuonj ma puonjo St Mary's kena ngo owacho ne oyo to wacho ne chairman mar Kupet ni adwaro leadership mar teachers kelnwa gi. Then onyiso TSC adwaro gi jopuonje 1000. So ngene kinyalo kawo leadership nikech an nyaka sani pok onyo ka jopuonjo complain. Actually you are the first teacher ma complain e TV ka. Nyaka nye meeting no wa. Nite gimada wacho ka. Ing'e ni ntiere Osako paro ni ni the president's problem and ni mondo sort out problems mag jopuonj mag no because majo Kenya. Yes, that is not his problem. No. The constitution exists ni mondo solve problems mag jo Kenya. Yes. Kuponi ntiere complaint. Don't get. Yes. President ok entije mondo luong jopuonj problem